Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ojwang' kuom yie mondo bende ukete AJ Media. Mano kodi kendo makeloni wechego eki manyien adimba en an Ojwang' Junior. Arwaki machiegni. Luoro nitie ni jalup ker ma pacho kaendi Riggy kata Rigathi Gachagua kideko e jakom onogo mare mar bende jalup ker pacho kaendi sa asaya kowuok sani endi. Maniendi kaore koda ka lweny ma wiye oyugno mosebed kineno e kind ker kod jalup mare. Kendo bende jalup ker ochwalo ng'ur mare e romo moro mane oiko bende otimie Harambee kanisa e kaunti onogo ma Murang'a. Kane otwag gi jopiny, ker ne owacho kata jalup ker ne oyangone oganda go eki mane omulo kanyo endi ni en owuon osebedo kitame e ratirogo eki mag yudo kanyo endi gigo eki ma jatich sirikal nyalo yudo. Ne olero ni ker bende ok osebedo kode kaloso kode e wechego eki mag wuodhe motimo e pinje maoko, kata obedo ni en owuon to osebedo kanyo kaka jalup ker mobedo ni rombe ni miye kanyo endi kaka bende wechego eki mag tayo piny Kenya ringo. Bende ne osere gi jodito go eki ma oluoro duond bura onogo mar UDA, ma bende ne osire lwedo kaka bende en owuon ne en gi chiro mokalo, emomiyo noyiere kaka bende jalup ker yiero no ma bende ne okalo higa mar 2022. Kata kamano endi, ogoyo dhoge piny en owuon nyaka odhi nyime gi timo tije kaka jalup ker, kendo bende ok obi yie oganda jo Kenya hinyre kokalo kuom weche moko ma bende ne olieko ni mago eki mag kelo chiemo marach pacho kaendi, motelo ne bende loso mare odhiambo no endi manyoro. Bende kapod wan e mago eki mag siasa pacho kaendi nyikwa Ramogi, en ni bende liet mar siasa imedo neno e kaunti onogo ma Kisumu e sub kaunti ma Nyakach, kama bende oganda buora owuok oko mar dhi laro od bura onogo ma Nyakach, ma sani endi oweyo ka jochung' ang'wen duto osewuok oko kendo bende keto ng'ur margi ne jopiny kata lak dhogi ne jopiny, ma bende weyo ka penjo maduong' nitie ni en ng'awa ma bende biro dhi kawo kom onogo mar tend piny owacho kata bende mar duond od bura no endi ma Nyakach. Oting'o koda ka jalendo marahuma Trevor Ombija Vincent, ma en bende MCA ma Central Nyakach. Angudha kata bende Kuja biro, mano endi mabiro osewuok oko mar chwalo kanyo chenro mabeyo ne jodak duto ma Nyakach. Ka waringo weyo mago eki mag siasa, waringo wadhi nyaka e tend piny owacho nogo ma Iran, kama wayudo ni ker ma Iran Ephraim Raisi, ma bende ne ong'ielo rengo odhiambo no endi manyoro bang' bende masira makoch mar ndek kalapapla mane otimore e gwengego eki ma Iran oweyo ka pinyno endi sani ywago ker margi, kendo bende maendi okelo achiedh nade miwuoro bang' bende jatend pinyno endi tho kendo wito ngimane e masira makoch onogo mar bende ndek kalapapla. Mago gi mamoko ang'isi ni med ikete mana kaendi nikech komulo sa achiel wechego eki manyien e yorno endi madimba kibiro somni kod an Ojwang' Junior. Med luwa ni mathoth ne mago eki matuch kor gwenge. Oriti masani.